Osiepna ni ah baba. MJ Studios. Aniae godina nyona ngolo tani wero osiepna mang'iyo godo maye uduginya godina nyono na ngolo kawuono nahero osiepna mang'iyo godo Boniface Okotho keche maluonge ngolo ani Boniface Okotho keche maluonge ngolo Okech sini jakager Okech sini jakager baba. Ani dokta dokta Nyasaye mar ariyo. Ani dokta dokta Nyasaye mar ariyo. Ani dokta dokta Nyasaye mar ariyo. Godi dokta dokta Nyasaye mar ariyo. Ate anyono ni golo kamoro sana. Okecha yuoni golo kamoro sana. Niratego ng'ama ber osiepni songo gi timne. Ratego ng'ama long'o osiepni songo gi timne. An osomo dend dhano baba. Okech osomo dend dhano baba. Daktari mara onge Kenya waka. Daktari mara onge Kenya waka. E mano wuod mama Lois Auma Okech nyar Abandu e kaachiel kod jaduong' Linus Okech afadhe. Yae baba. E gimomiyo aweri weya kono oganda Luo. Gimomiyo aweri weya kono oganda Luo. An e wang' moro niluonga limi. Okech nene luongo jangoma chopi lima. An Okech nene luongo jangoma chopi lima. Ratego ne luonga e ode. Okech nene luonga e ode. Ogwinji nyoka mbaya. Meri nyar mboni ne rwako yaga. Ani nyambo kama ne rwako yaga. Okech ne keta piny ne kona wach moro. Jatego nene penjo yanga godi. Ratego nene penjo yanga godi. Yawuoyi goyo ngolo tiling' aling'a. Ni jongoma neno pango ngolo tiling' aling'a. Udi udu gi nyajangoma makosa gani? Udi udu gi nyajangoma ashida gani? Ratego dongo konyo jangoma tiego ngolo. Ratego dongo konyo jangoma tiego ngolo. Piani neno ywak ywak gi nyinge. Piana neno ywak ywak gi nyinge. E bunda neno ywak ywak gi nyinge. Wuod dala wendi. Ani wuod dala wendi. Nyathi gamila were nang'o. Nyathi gedita tis thum luongo higa. Nyathi godhiambo benja thum luongi. Nyathi go koth junior winja ka luongiga. Ani wuod dala baba. Nyakwar mareva nyar Peter luongo. Ani nyakwar mareva nyar Peter luongo. Babo yaro buk aweri nang'o. Yawa mobaro buk aweri nang'o. Osiepna ne baba. Baba elo kecha luongi nang'o. Baba elo kecha luongi nang'o. Osiepe mabeyo beyo maweri godo. Ni joma dongo lele maweri godo. Roja sokumu thum luongi godo baba. Ani roba sokumu ema luongi godo baba. Agri moya bi thum luongo higa. Florence Akotho ere masungi godo. Ni jono buya masungi godo. Goliso ukora tege maheri godo baba. Ani Victor Demba thum luongo nang'o baba. Osiepnane Okech Senior, Head of Operation, Morab Group Limited. Ani dokta dokta Nyasaye mar ariyo. Ani dokta dokta Nyasaye mar ariyo. Ani dokta dokta Nyasaye mar ariyo. Ani baba. Joma luongi godo osiepani. Ani Geoffrey Donde Unyaka. Kendo osiepna wuod Asego. Oyala tinde ere maweri godo. Jaki nyara legale useje. Osiep Sharon Kanono. Nyara legale useje. Tobi wuod Tuge ja Kisumu. Ni Tobi wuod Tuge ja Kisumu. Lo pesa mon ujoke. Ani lo pesa monde ujoke. Engineer Nyango fundi ema wuod Godus. Oh, and the still doctor Mamusoni. Oh, and the still doctor Mahurune. Brenda Sina Nyara Bandu. Ani ae Brenda Sina Nyara Bandu maluongi go. Joma behe maluongi godo. Austin nyakwal nyateya Thum luongi Austin Mosona, Paulo Chanda kaachiel kod Elisha. Mago osiepena. Benedicto Father maluongi godo. Baba wuod Ukwala. Ah, Benedicto Father. Osiepna nang'adongolo. Osiepna nang'adongolo. Ni dokta dokta Nyasaye mar ariyo. Ani dokta dokta Nyasaye mar ariyo. Babi bernaga seche duto. Yawa nyakalaga malamoniga. Yawa nyakalaga malamoniga. Profesa Yohaya Bimusona. Uwe ala baba. To banjo ero osiepna Jakager. Ukechi sini Jakager. A Engineer Paul Olewe. Mano Jowi. Unasalimia Rachel, Owners Manager. Oriti Ukechi sini osiepnane. Baba na wege manga baba. Anoriti Ukechi sini osiepna. Baba wege manga. Mano Okech Senior, the Head of Operation, Morab Group of Limited. Okechi dokta analemoniga. Nyasaye kendo medi ndalo. Okechi dokta baba lemoniga. Nyasaye kendo medi ndalo. Okechi dokta baba lemoniga. Nyasaye kendo medi ndalo.